jawarna nyasacha inie luandana mapondoe wasigumanyi. They are looking for ways and means on how they want to humiliate you. Ne kaka gitimo ne ng'atcha kar mondo gi celebrate gimor kode nikech onwang'o gima ne pok obedo go nyaka nene, onwang'o wang' makoro neno to gidech gidwa persecute go, right? Idwa none, gidwa penjore ni to otimore nang'o, ochakore nade. Madne Nyasaye miwa yie manomiyo muofucha gi winjo mayot mapiyo mondo mi wawinj kowuoyonwa, mondo mi warwak weche ne kinde duto, kik wabed joma tokgi tek ka jofarisayo, jopuonj chik to gi jo-Yahudi mano reject Yesu in totality. Amen. Wakuluru wiwa mondo mi walam Nyasaye. Erokamano Nyasaye mangima, inie mane ichweyo gik moko duto mineno to gi ma ok ne. Wawinjo ndiko mari ne kara situations moko ma wakaloe gin mana gik mapuonjowa mondo mi wamanyi, to ka wasenwang'i michangowa tiloko history, kaeto nyingi nwang'o duong'. Jehova adwa chung' gi joma nie e ng'ango mag midekre, joma nie kitanda mag midekre, Ruoth, ma samoro seng'ad buchgi. Samoro joma dhi nenogi nene to sigore kagiwacho ni ok onyal amalo. Inie Nyasaye machoke motuo, winjo wachne magichokre magibed dhano magiwuo. Inie chier, joma tho kuomi ok githo to ginendo. Miyo ka in gi tekogo, tin onge gima nyalo tami chungo ng'ama nie kitanda mar midekre kawuono. Nitie ng'ama osemanyo tich, mosego lam, almost giving up. Ruoth Nyasaye nakwayo kawuono ni mondo ne irom gi ng'ato ka ng'ato gi dwaro mare. Joma mieregi noseluor manoseng'ad karegi ni mierego ok nyal golo ji. Jehova Nyasaye mad ne golie ji e mierego mondo nyingi oyud duong'. Nitie nyithindo moko maonge kata school fee, kata kako odwa chako kende onge. Ruoth Nyasaye mad ne yangrine mondo nyingi onwang' duong'. To wagoni erokamano, ariora gi joma dwamna goni erokamano Ruoth, kagiwacho ni ka ok in to samoro kata ngimagi ok dikoro gen go. Ka ok in to ok dikoro gen gima gin kawuono. Ang'eyo ni isetimo, nikech iwacho ni gimoro amora ma wakwayo ka wan gi yie to ibiro timo kaka wakwayo. Wakwayo ka wageno ni isetimo e nying Nyasaye Wuoro gi Wuowi gi Roho Maler. Amen. Weche manyien gi Ochieng Emmanuel. Machiegni nyakoromo gi yudo weche manyien ma tuche kor gwenge wabiro chako gi kaunti ma Siaya. Jago moro ma itudo kod nek e kar ohala ma Sifuyo Ratado e sub-county ma Ugenya. Onegi kod kweth ma moro ma jopiny maigi wang' mandara ariyo kende tok ne weyo thuolo kod rambun mar apisas mag obila. Masindo Julius Odhiambo mowuok e gweng' ma Ulawe sub-county no wachore ni ne oluwo kod moko kuom jopiny maigi wang' kowuok e boma ma Ugunja, kama bang'e ne goyo gono e kar timo ohala ka gipor kuome gigocho. Kaka luwore kod Fredrick Odongo, ruoth ma West Ugenya Location, Odhiambo ne omaki dwe achiel mokadho ketude kod nek, kata kamano ne oweye kod rambun ndalo ariyo mokadho.
bwana ni uke ulawe nge Julius Odhiambo koro wacho ni tani kod kes moro ogonja gi kono mar banki no gole kod police bond ni report bogole kod bond la kario mokalo koro ya tin kod kes no ye sado wa muzima kana loso kon nyakalondo mara Mogi Dongo wacho ni Odhiambo ne owe thuolo gino manoweyo ka oganda onyiso ichwang' margi ka gichako luwo ndache kama bang'e nigiduogo giyude e kar ohala ma Sifuyo kendo kinde manotemo mar mondo mi oringo pondi ema jogo ne ogweyo gono. Wachore ni Odhiambo ne olore nyamburko moro matin kama bang'e jogo ne oyange kendo ong'eyo ni en kaka otemo dwaro mar mondo mi odhi opondi achiel kuom dukni mantiere chirono. Kwethni ma jopiny Maigi Owang' gin mago mane ogweyo gono yuaye kendo gole oko ka gigoye mocho wito ngimane. Koro kawuono wachna ni aye ochopi senda kago kiny kolori soko moro koro kara ne rangi vijana vaile uga from Ugunja koro se senda moro kadoka to onwanga to kuma ntiolo rental moko mani to kire ma senda modonje vijana gole na seko bod donje tani bomu ko do mo yo ni gole oko koro ancha mo do anyo kage yoaye ayo ne gene gachien ko cha koro lambe kile kana yoaye kana ko sesa tok muny makamaendi wachore ni kwethni ne kawo ringre kendo jwang'o e kind wang' apaya ma Ugunja kochomo Nyadorera. Apisas mag obila mawuok Ratado kod Okwala ne ochopo kanyo kendo kawo ringre tere kar kano ringre ma matibabu kama okanie kendo rito timne bero kaluwore kod maendi. Nitiere monj mane osetim e dala Odhiambo kama ne owang' kod jopiny dwe mokalo. Kawingo makamane otimore tok Odhiambo ne tudu kod nek mar libamba mare moro ma ringre noyudi e aora Nzoia. Jogo magin libamba gin mag mabende yango ni ne osebed ka imonjogi kod kweth moro mane otelie kod Odhiambo kama tok mano to ne olal kama bang'e ringre noduogo yudi e aora mano Nzoia. Odhiambo bang'e ne ochwalore wuon e paro obila ma Ugunja kama ne omake nyaka chwe nyowe thuolo ka jopiny por kuome kendo kawo ngimane. I just say from Kalo Biro for the very market in Mapala about the market. And information may Daniel Canoan for the Pono, Ulawi. I think put in the no one, Lacolor marketing the way, just not no one. Jolupe County Migori korodwaro ne piny owacho gerne APC mar Kenya Coast Guard Services e boma ma Sori mondo mi giyud chenro mag yo mayot. Kotelne kod jakom madhuedhe county no mar Kamaloba giyango ni apisi man machiegni mar Kenya Coast Guard nitiere Mbita county ma Homa Bay. Giyango ni dwaro nitie mar migerne gi apisi mar Kenya Coast Guard e county ma Migori kama jolupo nyalo yudo chenro mage mapiyo. Klaro ni bende jolupo osebedo ka neno mapek weche mag arita nam lolwe kosebed kisando kod apisas mag obila mawuok Tanzania kod Uganda. Maloba wacho ni thoth jolupo gin mago mosemaki kendo ma mwandu magi e kinde magitimo tijegi e nam lolwe kod kweth mag arita mawuok Tanzania kod Uganda kaonge kweth ma Kenya manyalo konyogi kinde ma magitimore. Iyudo ka jowa odhi lupo e nam to gigego gik chopi nikech samoro rech magiseyudo jo Uganda kata Tanzania mayo gi magichop giduog nono kata yietwa be mako madhi kuro machopi gowa pesa fine pesa mang'eny e kiyudi yie ko ya Uganda kata Tanzania. Omiyo biro ge kani wakawo thuolo mondo wago erokamano kendo ne wakwayo idara marwa mar security mondo kane ber to gigernwa ot ma piyo ka mondo jowagi obede Sori ka maka gimoro timore to wanyalo yudo gi mapiyo kabisa. Giyango ni jolupo oseikore mar mondo mi giti kamoro achiel kod kweth mag Kenya Coast Guard Services magisani gidwaro mondo gibed machiegni mondo mi gikonyrego. Chon chien kacha jowa kano winjo nying mar Coast Guard ne giringo matek kabisa kendo jomoko ne nyalo nyumore kata pi matho to sani giyudo kaka Coast Guard ok en gima lich en mana dhano kaka wan omiyo giloso osiep marwa kodgi gi jolupo motenore maber kabisa omiyo wakawo thuolo mondo wago erokamano. Kaudhi County Homa Bay en riwruok moro mok mar piny owacho mong'ere kaka Inuka Community Developers Network e county no kaachiel kod Shining Hope for Communities mar riwruok machielo Shofco ochako chenro mar pidho Black Soldier Fly mong'ere kaka Mazingira Black Soldier Fly Farming Project magidwaro tiyo godo e rakruok kod taka mopogore opogore kaachiel kod rowere kod mine oyudo chenro ma thuolo mag tije. Chenro ma kamaendi geto tiyo kod taka mawuok e jikon mopogore opogore mondo mi gilos godo
kute mag black soldier fly ma bende wacho ni nitiere kod madini mag protein mag biro tiyo godo weche mag pith mag rech ka achiel kod gwen kaka achiel kuyo ma bende duoko piny kwan taka mawito e gwengego kendo duoko piny nengo mar pidho rech ka achiel kod pith mar gwen. Kalure kod director mar Lydia Hongo yango ni chendo makama en maget rowere to kod mine chune gi thuolo mar mondo giyudo omenda ka gitiyo kod taka mopogore opogore. We were here to launch our Mazingira Black Soldier Fly Farming Project that is supported by SHOFCO, that is Shining Hope for Communities, which is a project that envisions proper waste management by rearing black soldier fly to green jobs among the youths in our community to contribute to a cleaner and a safer environment within our community. We have a lot of waste in our locality and within our community. The best way to tackle organic waste is basically use an innovative and a sustainable method to manage the waste. Black soldier fly larvae is a poultry feed and it's also a fish feed. So that means that we are turning waste into valuable agri and aqua products. This project is targeting youth and women. The products that we are selling, one, we have the black soldier fly larvae, which we sell to poultry farmers and fish farmers. The second thing we are selling is the skill itself. We offer consultancies to farmers who want to venture into black soldier fly farming. With that, we are able to generate a little bit of income. Kutenre kod mano Godwin Ayata manene achiel kuom jogo mane tiegruok ne olero ni tiyo kod kudni mar black soldier fly gin mago ma koro nyalo yud mayot kendo biro konyogi e pidho rech ka achiel kod gwen kaduoko piny kwan omenda ma gisebedo ka gitiyogo ka ging'iyo chiemo kuonde mopogore opogore. Black soldier fly en organic food source mar rech gi gwen. King'iyo project ni maber odhi konyo rowere kachiel kod joma mine e gero uchumi margi. King'iyo yudhe mang'eny onge gi tije sani to tije lwedo ema tinde pidho dhano nikech project ni ok en kaka mar pidho dongruok mar black soldier fly to dhi konyo nyaka jok ma pidho rech gi gwen around kai. Mano tiende ni dhi yaro tije ne rowere mang'eny. Organic waste gin gik mawa e kitchen marwa, chiemo modong' iyudo ka ok en expensive kaka ma wanyiewo molosi commercial going. Iyudo ka bech gi tek samoro ma ng'ama dwa chako pidho rech kata gwen odhi tiyo gi pesa mang'eny ma profit samoro kodhi yudo. To kitiyo gi organic waste ma wawuok e kitchen marwa iyudo ka ohala nyalo bedo maber nikech beche ok tek ahinya kaka mayagi. Kadhi magomo timore oko ma piny Kenya en ni nyar Kenya Peres Jepchirchir ne oniano mateka kendo yombo japiny Ethiopia Tigits Assefa kendo leo ne Kenya midila mar gold mar ariyo e ng'we kinda mar Keini mano women's marathon e piem madhi nyime mag World Championships mantiere Tokyo. Ng'wech mar oringo kinyi ma kawuono saa 7:30 mar okinyi. Jong'wech ariyogi ne oringo ka gi ka nyaka kilomita 40 kod achiel kane giringo e boma ma Tokyo. Ka ng'wech ne medore kaka ne gimedo sudo machiegni kod tieko. Kata kamano Jepchirchir ne omako matek kendo loyo gi seche 2:24 nyiriri 43 ka Assefa ne oyombo mana gi seconds 2 kende. Assefa moseloyo ng'we mag Berlin Marathon nyadiriyo. Maendi Korean midila mar ariyo mag gold ma Kenya oloyo Toka Beatrice Chebet ne olone piny Kenya midila mar gold e ng'we mag mita 10,000 odiochieng' manyorom. Mane mokele giko mar miweche ma tuche kor gwenge. Tudri kod kanyo kendo koro mosang'wen saa 5 gi saa 6 ne weche manyien e yo machuok. Saa 7 ibiro do weche manyien adimba. Mago ne weche manyien gi Ochieng' Emmanuel. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Dakika en 16 tok saa 3 mar okinyi winjo injili. Mawayudo kinyi majaber wacho ni ana